En otieno mar tarik 14 otieno motelo ne odiochieng' makiny mibiro bagi e yiero mar riwruoge pinje Afrika ma bende biro timore e boma ma Addis Ababa e piny mar Ethiopia. Weche makamago oseikore ka bende koro en ikruok manitiere e okang' mogik kata tielo mogik gi geno ni odiochieng' makiny yiero makamano ibiro tim e yo makare ka ji adek malaro kom mar jakom mar AUC bende koro oikore ne yiero makiny ka achiel kuomgi en jalar kom mar pinje Afrika mano AUC ma bende koro Raila Odinga ma biro chung' e lo piny Kenya. Geno nitiere ni Raila nyalo yudo komno to kao kamano bende onyalo koso yude kalure ni mana kane Seth nolero kama ler ni gin ji adek giduto te gin gi thuolo giduto te gin gi ji makiny negonegi kura kuom jotend pinje 49 ma oyienegi mar mondo miyo lutombile ombulu. Omiyo wang'wa en mar keto mar neno ni odiochieng' makiny en ng'ano ma bende biro yudo komno ka bende welo mowuok e pacho ka bende oseyuoro piny Addis Ababa ka girito odiochieng' makiny ma ibiro bagie yiero ne riwruok mar Afrika. Wang'ene moko weche ma wamiyo pek. As the AUC Commission elections draw close, the government reaffirms its unwavering support and optimism in the candidature of the Right Honorable Raila Odinga for the chairmanship. Piny Kenya wacho ni gin kod geno ni jachung' margi e yiero mar kom mar Africa Union Commission Raila Odinga dhi bedo jaloch. Kwa Kenya tunajivunia Mheshimiwa Raila Odinga. Na kwa hivyo tumesema tufike hapa na viongozi ambao wamefika hapa wote ni madiwani ili waje waone nchi ya Afrika ikigeuka. Ushindi ya baba ni ushindi ya Afrika mzima na pia tunajivunia kama wa Kenya. Joera Raila Odinga omolebo ma Addis Ababa Ethiopia mar chung' kode ka kinyo donje yiero mar kom mar AUC. Wakwayo ni mondo chiemo ahoyaye kata mi tedo e bath yore mondo kikwa bed kwa chamo kendo e gweng'ni endi wasegolo onyo mondo chiemo liete kik bedi. Pinyo wacho koro kumo chiemo e liete kaunti ma Migori ka tuo nyaldiema onego ng'ato achiel Kuria East. Kaka pile tudi kodo anabo marote machuo kenari adeka uchiel nono kao kamano bende wayudore achiel kachiel e mbui mar oganda yudwe mbui mar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok achiel koda mbuino mar X kaka Ramogi TV. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako ni pinyo wacho singone oganda jo Kenya mondo bed gi geno ni jalar kom riwruog pinje mag Afrika Raila Odinga dhi duoko loch pacho ka e yiero makiny. Jaloso elo pinyo wacho Isaac Mwaura, jagoro mongirore e migawo mar pinje ma oko Laktar Sing'oei Korir, olero ni sirikal timo duto manyalore mar miyo Raila loch. Ma biro e kinde ma jotelo ma pacho kae oketo pogruok margi mar siasa thenge kendo kwayo ne Raila Odinga hawi maber. Chris Owino miyo waler. Seche 24 motelo ne odiochieng' ma piny Kenya osebedo karito gi sironyo, pinyo wacho osingone oganda jo Kenya ni gitimo duto manyalore e bwo wang' chieng' mar miyo Raila Odinga loch e yiero mar riwruog pinje mag Afrika AUC. Jaloso elo sirikal Isaac Mwaura kod jagoro mongirore migawo mar pinje ma oko Dr. Sing'oei ojiwo jopiny mondo kik bed kod kihondko moro amora agin kod geno mar duoko loch pacho kae. The government reaffirms its unwavering support and optimism in the candidature of the Right Honorable Raila Odinga for the chairmanship. Koyo ne osegoyo oganda jo Kenya bang' riwruog pinje mag Afrika ma milambo SADC jiwo pinje 16 magin jokanyo mag riwruogno mondo osir lwedo jachung' mar piny Madagascar Richard Randriamandrato. Weche Mwaura bende osir lwedo kod jaod bura ma Uriri Mark Nyamita ma onyiso oganda jo Kenya mondo orit rwako Raila pacho bang' yudo loch. Advisory mane wuok e SADC cha macha to koro chalo kaka koponi kata unegweng to ng'ato jatend kanisa dhi kanisa to wacho ni wan kaka jo kanisa no waneno ni mondo udhi kone to kochuno ni jo kanisa go te
bro goyo ombulu ne ng'ama gidwaro. Koro macha ne en wana spokesman mar jo SADC ne wacho ni encourage tingini ko wuoyo gi jogi individually joka no wuoyo kamano. Wageno ni ka jotend pinje ma Afrika kiny rado to gibiro miyo wuodo mar Raila ombulu mondo bed jakom mar Africa Union Commission. Omiyo akwayo jothurwa joadwen kawan kawuono sabato chiegni donjo. Kiny kidhi kanisa to walem mondo wayud duoko maber. Kendo wamedo goyo ne president erokamano kuom kawo ting' ni kaka mare owuon gi jogo mosetiyo godo e sirikal to gi jogo mosetiyo go ofis mar Raila mondo kiny ka Nyasaye oyie to yud lemo ma osebedo ka omanyo for the last several months. Dr. Sing'wei kod Isaac Mwaura lero ni piny owacho mar Kenya e bwo jatend piny William Ruto ma bende otelo ne kidieny makelo lokruok e kind pinje duto mag Afrika osebedo ka sero jotend pinje mag Afrika mar siro otiko mar Raila Odinga. A Raila-led AUC will strongly complement President Ruto's efforts in driving critical AU reforms, ensuring that the African Union becomes more efficient, responsive, and people-centered. Piem mapek wachore ni dhi bedo e kind jatend migawo mar weche maoko mar piny Djibouti, Mahmoud Ali Yusuf, kod Raila Odinga. Kata kamano, Isaac Mwaura lero ni Raila ni kod thuolo maber kaluwore ni otiko mare osesir lwedo kod riwruok mar pinje mag Afrika ma ugwe, jotend pinje mag Afrika machon man kod mbi maduong' mar siasa kaachiel kod osiepe Kenya. Mark Nyamita owuok tung' musuo kod rowere mosebedo ka ndiko weche maricho ewi Raila Odinga ewi mbui mag tudruok ka owacho ni koko margi chal ywak ogwal ma ok nyal mono dhiang' modho pi. Baba sani koro en candidate mar jo Kenya, ok en candidate mar party, ok en candidate mar region mora mora. Omiyo gima mora ni ng'eny joma go koko e social media gino gidonjo e od cha, ok gigo kura. Omiyo wan warito chenjo diel chieng' Sabato. Magi timore kendo ma jatend piny William Ruto odhi nyime kod campaigns magi e tielo mogik ne Raila Odinga. Odiochieng' ma kawuono, Ruto oromo kod jatend piny Senegal Bassirou Diomaye kod Prime Minister mar Ethiopia Abiy Ahmed Ali. Jaloch e yiero ma AUC nyaka yud ombulu 33 e tielo mokwongo eka inyalo yange kaka jakom manyien. Ponono ni onge jachung' ma oyudo ombulu 33 e tielo mokwongo, namba 1 kod namba 2 dhi dok e yiero e tielo mar 2 kama jal moyudo ombulu mathoth ema dhi kawo kar Musa Faki. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi nyime ni kweth jo Kenya kamoting'o jod bura, jotelo to kod jo Kenya mamoko oyore boma ma Addis Ababa piny Ethiopia mar siro ne jalar kom AUC ma Kenya Raila Odinga. Moko kuomgi moloso kod Ramogi TV lero ni gichopo mar bedo e kwan mag oganda mabiro bedo joneno ne yiero makamano ma ibiro bagi odiochieng' makiny e piny mar Ethiopia. Kodo matinde seche 24 to yiero mag AUC timre boma ma Addis Ababa piny mar Ethiopia. Welo mopogore mowuok Kenya koro molo motelo ne yiero mibiro bagi odiochieng' makiny. Jotelo sirikal mamalo motelnegi kod jatend piny William Ruto kod jotend migepe Musalia Mudavadi oting'o jaod bura ma Dagoretti North Beatrice Elachi, Seneta Manandi Samson Cherargei, jaod bura ma Mathare Anthony Oluoch, jaod bura ma Seme James Nyikal, jaod bura ma Kisumu East Rosa Buyu, jaod bura ma Suna East Junet Mohamed e kind joma moko. Gavanas mochopo oting'o gavana ma Mombasa Abdul Swamad Nasir, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o e kind jotelo mamoko. En gima muhimu ahinya kuom Afrika mangima ni iyiero jakom mar riwruok mar jotelo yo duto ma Afrika kae. Kaka ng'e jatendwa Raila Amolo Odinga ochung' kaka ng'atno monego yier. Koro mondo wamiye jing' kendo wabed kode sama odhi e yiero ni ne waneno ni kaka wan jotelo mosetelo nigi mondo wabi wabed kode wariwe lwedo mondo obed gi chuny motegno kodhi e yiero makiny. Kinya no odiochieng' maduong' kabisa e wuoth ma jakom osebedo ka wuotho mar African Union.
Koro ne waneno ni kawuono ok ber ka en ka kende ka ng'ama onge jodalagi. Koro momiyo wabiro mondo wachung' kode, walem kode, mondo ng'e ni wamiye moral support. Afrika mzima tawala Raila tawala. Oko mar lok tich mar Africa Union Commission, moko kuom jo-Kenya obago miel kaachiel gi wer. Gipako Raila kuom telo maber mosenyise okenge mopogore mosetelie ka gin kod geno ni kiny noyud lemo mar bedo jakom mar Africa Union Commission. To koro seche ma kata ka igo kura to winjo ka duol ni e toke, joge nitie toke, to teko moro biro ni kanyo king'eyo ni in gi jogi, to kaka nene ni piny ber. Wabiro kae mondo mi wasir baba mako kawo komni to waneno gi wang'wa ka iloko history mar Kenya ni ng'ama nokwongo kawo komni kawuok e piny mar Kenya ne en Raila Amolo Odinga. Agombo ng'iso jothurwa te ni wan gi sunga e chunywa nikech ng'ama wakelo kae mondo kawo kom en jalno ma wiye ler ma Nyasaye ogwedho gi rieko mar riwo oganda. Gilero ni kata obedo ni gionge kura, giketo alam makende ne loch mar Raila Odinga. Ndio hatuna kura, lakini maombi yetu na kura yetu ya rais wetu William Samoei Ruto, tunajua baba ataweza kuchukua ushindi. Ushindi ya baba ni ushindi ya Afrika mzima, na pia tunajivunia kama Wakenya. Tunajua wakati mmoja wenu amesonga mbele, ataweza kuvuna matunda na walete. Kwa yudo komni obiro riwo Afrika kaka jakom nyotemo riwo jo Kenya. Jakom biro riwo Afrika nikech jakom en ng'at mong'e riwo ji. Gini duong' nikech omako Afrika mangima. To gik duto metimore in the African Union, pinje te mag Afrika ni e bwo gini. Koro en gima duong' ka obiro Kenya, kata obiro ir baba. Biro konyowa kaka jo Kenya, biro konyo oganda mar Afrika. Mwelaro kom mar AUC koro chope ng'ende kendo odiochieng' makiny ibiro ng'e jaloch e kind jolar komno adek kamoting'o Raila Odinga mar piny Kenya, Mohamed Ali Yusuf mar Djibouti, kaachiel koda Richard Randriamandrato mar piny Madagascar. Oganda mopogore odiochieng' ma kawuono ne owuok oko mar bago alam moyiedhi ne migosi Raila Odinga motelo ne yiero mar kom mar AU ma ichan timo odiochieng' makiny chieng' ngeso. To ka jafwambo marwa Georgia okoleronwa e kaunti ma Mombasa, riwruog jodong Luo ne obago alam makende e hemko mar Tom Mboya ka gikwayo ne migosi Raila Odinga hawi maber. En alam moyedhi mane obagi gi jodong Luo e kaunti ma Mombasa mar kwayo ne migosi Raila Odinga hawi maber motelo ne yiero mar kom riwruok pinje Afrika ma ichan tim kiny chieng' ngeso. Kotel nagi kod jakom jodong Luo Mombasa James Obara Kings ne ginyiso geno ni migosi Raila Odinga dhi kawo komno kendo kwayo jo Kenya duto mondo mi okete alam motelo ne yiero no. Kendo wan gadiera Raila osewuotho mogo kang' mong'ado wuok ni kom mar AUC kinyo kawo kendo wadwa lemo kochakre sani makata kwa wuok to pod wabo lemo kuonde mwadhiye. Palamo ne Nyasaye odiochieng' makawuono Tom Mboya ofis waka mondo ka Nyasaye oyie to kawo komno. Wang'e maber adieri ni baba osechandore ndalo mang'eny ka odwaro ni mondo obed jatelo mondo okony Kenya, koro wang'ne odhi konyo Afrika mzima. Chakre kawuono ni nyaka kiny go kura waonge gi nindo. Wan me wichongwa jokama kaka jokanyanam. Baba yude gimoro wabe wakwane wuodwa bende wang'ne orito piny maduong' Afrika mzima. Alam kamano ne bende obagi gi kwetho oganda jo Islam mane oyore alam mar tich abich e muskiti mar Sakina e Majengo Mombasa. Tunamwombea Mungu sana katika uchaguzi wake. Mwenyezi Mungu amfanikishe na watu wote wamjalie. Tuwe na imani na yeye kwamba ataleta mabadiliko katika Afrika na Kenya na Afrika na ulimwengu mzima pamoja. Tunasimama na Raila na tunamwombea inshallah kesho, tomorrow is the D-Day. So tujitokeze inshallah kumwombea. We will stand by him. We will pray for him. And we urge all the leadership in Kenya to be proud of him because he is the right person to hold that office. To e kaunti ma Siaya, jodongo mawuok e anyuola mar Kagwa e od bura mar Arieda ne bende obago alam ma kamano e kar tiegruok mar Majengo Youth Polytechnic. Ne wakawo lemo mogik because wan e kwere ma Raila ma wan koro wan gi gweth mogik. Alama mwatemo kawuono ni wang'eyo ni bro chopo. To Raila walemo ne okatania en nyakwar Kagwa.
Walemone nikech en wuod Kenya mosekedo ne Kenya mokelo dongruok e Kenya kama onge ng'ama osekedo. Lamo marwa maduong' ka Nyasaye okonye kiny kodhi thru nwaduog walem ka nwagwa ni joka gwayero kamano. Kaka waselamo wageno ni Nyasaye biri walambni galam ji duto ma oselamo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Toka bitimo nonro mar Infotrack nilando ayanga nonro mar report margi iwi kaka Governors kod jood bura mag County Osedach Oganda chiwo pachgi ahinya to sekta mar thieth kod ohala. Kaluwore gi lipodno, Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga nokawo namba 2 kaka gavana mosegoyo okang' ahinya mana kaka nyawadgi ma Kisumu Anyang' Nyong'o. Ndalo adek tok kambi timo nonro mar Infotrack chiwo ayanga lipot margi ewi kaka governors, jood bura, senators kod jood bura mag counties Osedach Oganda ochiwo pachgi ewi nonro mar lipodno ka moko kuomgi puoyo to moko kwedo. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga nokawo namba 3 ka gavana matiyo matek moloyo pachoka kendo kirango yot mar oganda yudo chenro mag thieth. Kaunti ma Homa Bay noyangi kaka namba 1 gi 53%. Moko kuom jodak ma kaunti no kata kamano ochiwo pachgi ka giwacho ni chenro mag thieth ahinya to eka thieth maduong' ma Homa Bay Teaching and Referral Hospital okosebed kitayo makare. En gima okawa gi msangaso ahinya wach mar report mar Infotrack nikech wanyalo wacho ni en sad if not fake no nikech report mar ni Homa Bay nyalo bedo ni nyime e wach mar health ok en report madiera. Ka japiny dhi osiptal to japiny yudo ka yath onge tibiro kinyiso ji ni mano en osiptal maber. Wan kod chuny malit kabisa nikech an kaka ng'at mithiedho kanya aparo ni samoro joma golo ripodni ok thiedhgi e referral hospital ma Homa Bay. Nirwak to kidhi osiptal tirwaki maber kendo joma tiri nyaka kumidhi thiedhi maber. Gimiluongo ni yath ema onge. Anyalo chiwo gida nyisi kata wadwa ancho yudo ajali nyal kinyi kama toko gweyo matimo CT scan koro yath kata mana jago thiedho wadwa ne onge mogiko na wadwa na otho. Komachielo, gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o nokawo namba 5 gi 59 kaka achiel kuom governors matiyo maber. Moko kuom jodak ma kaunti no opuoyo Nyong'o kuom tije. Kata kamano, pod nitie sectors mamoko kaka thuolo mag tich ne rawere ma giwacho ni nok. Gimedo bende ni nitie dwaro mar medo chwalo chenro mag kungo wa peini moloyo to manie gwenge. Nderni wa ma Kisumu richo kabisa. Moso kede kata kuma e Kabonyo Kanyagwal ward ko chaka Rabuor. Kede nyaka Jang'ande piny kede nyaka molo na skulu gwe. Kuonde go onge ndara no chamore orumo nyaka cha ndalo magre jim magranguma. Gimose time kata chiel onge. Ruth Odinga, ma en jaod bura mar kaunti ma Kisumu, ne en achiel kuom jood bura counties matiyo maber gi 43. Konchiel, moko kuom jodak wacho ni osetiyo makare kaluwore gi chenro mag tuke makonyo rawere, siro somb rawere kuonde tiegruok kod siro ohala. Komachielo, moko kuom jodak e kaunti no dwaro mondo med goyo kang' moloyo to e sekta mar ohala. Kwa upande wa kina mama pesa amepewana kwa magroup wa kina mama wanafanya biashara. Watoto wameenda shule, hata kuna wasichana wengine amepeleka kwa colleges ya NITA. Wasichana wanasoma ma colleges mbalimbali. Amefanya vizuri sana kwa upande wa biashara kwa ward zetu. Amefanya vizuri sana hapa mashinani, hapa ground. Kazi yake baada haionekani vile. Sasa tunamuomba tu naye pia angalie mambo ya vijana. Mambo ya biashara imerudi chini kabisa. Watu hawezi fanya biashara sababu ya hawa kora wanafuatana na kila watu kila mara. Efinya Kide, Ramogi TV, Nairobi. Anyola kachiel gi joera mag jalendo matene mosenindo Leonard Mambo Mbotela odiochieng' makawuono oyore nyasi mar lamo gik ne ringre jafwambo maumbe ne lach e pacho kae e od lamo ma All Saints Cathedral Buore Nairobi. Kotele gi minode Alice Mwikali gi yuago Mbotela kaka jal mane jahera, jachiwo kendo jal manohero kwe kato bedo nen gi mbi kamano. Jotelo ma pacho kaka kotele gi jagoro mogirore migawo mar weche tudruok Edward Kisiangani oyuago Mbotela kaka jafwambo manohero tije gino moyango ni nokete machiegni gi jowinjo mage.
My husband loved his family and children, but was a man who did not like conflict at all, and while a public figure, kept our family safe from the limelight. The spirit of broadcasting was embroidered deep in you. You were very generous, and you hated to see people suffer. I recall the morning we had breakfast together, and a lady carrying a child on her back approached for help, and you gave her 200 shillings. The lady was so overwhelmed, eyes reddened, and she cried uncontrollably. She couldn't believe it. That was Dad. We all concur that this country has lost an icon, but he leaves behind a legacy that is worth emulating. His patriotism, his commitment to work, we cannot say enough. The best way to celebrate him is to pick these values and make them part and parcel of our life. Leonard Mambo nilipata fursa ya kukutana na yeye wakati nimechaguliwa kama senator. Amekuja pale bunge wakati ambapo alikuwa anazindua kitabu chake, na akaniambia macho yetu tusiyazibe wakati maovu yanafanyika taifa letu, kwamba masikio yetu tusiyazibe wakati ambapo tunasikia maovu, na vinywa vyetu tusivizibe wakati ambapo tunaona maovu, ya kwamba tupaze sauti jinsi ambavyo alikuwa anapaza wakati wote kusimamia haki. Nyakana mogi sa deg daka par kodo chiko don mondo mi wakawyo matine chenro en mara oimore. Aneno ka kungu Jaiman wacho ni magi gik ma ka par ka oteno ne mar mono nego beniro ka wili wacho ni Raila dwa yombo kinyi mang'ich thi kapok pinyoru. Yani President ma Senegal wacho ni dole kara en wuod luo mano Horace Otieno kanyo. Wuod Nyagere wacho ni dio misieri wacho ni nobed which quote. Westana Kaila Jananga wacho ni Josadak no lot e gima wacho. Queen Manjusha wacho ni kura igo gi jomage jogo diketho gini. Kura igoyo gi jotend pinje Afrika. Marco Gui wacho ni weche manyien neno ne e yo makare nyakora mogedwa mondo mi waringi mondo mi wadhi duka. Kapoka waringo wadhi duka matin, aneno kanyo ka Ken bene wacho ni en kod jaera mare Emma gichamo Valentine umoja one kagineno Ramogi TV. Wadhi duka matin waduogi weche mamoko. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani ya narada medalia pesa? Leta tenje ni kushow vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani od jaoda maduong' mondelo temena. Nyaka ngima masani. Oga kada hol pesa ibuchni na biro loso go ore. Yasayo ku okinyewa. Lokei. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kin rabolo. Kago wanga kon tena no nyithindo. Kinywa bia nam. Ondone kama ngato knie ngato. Ngech nambi ngima na ji. Ngerieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyul ni kit grich. Mabango be mwera. Dala maka okadwa. Koda kamor mar ngima. Kidendo gi English ni my darling. Kaka kinde mosekalo kod masani esigenni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Mero koluo hera. Ng'ama onge pesa. Wini. Sani ng'ama onge pesa itimo nade. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. My favorite fruity. My flavor slaps. Mirinda, flavor
so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Machiegni kendo anyuola moro e gweng' ma Kanyakware kaunti ma Kisumu koro dwaro ratiro ne nyathigi ma jahigni 5 manobambi kod dichuo moro ma jahigni 25. Familia no ywak ne achichno pok ondhi nyaka ne oroch ratiro mar nyathino dwe mokalo. Ripota mar Millicent Adhiambo ne olimo familia no kendo miyowa ler mathoth. E kar dak ma Kanyakwar ei Kisumu, mae dala mane masira makoch mar bembo mar mihia ma jahigni 5 ne otimore kendo weyo lwasi mag lit kod kuyo ne jonyuol ne. Mihia no ne obambi kowuok skul kod dichuo ma jahigni 25 ma wuok e gweng'no kendo weye gi rem modhuro gino mamiyo jonyuol ne lit mathoth e chunygi. Athuk nya wuotho kata mathin. Athika wuotho chalo ng'at ma puonjre wuotho. Itamo nyathi tok nyathi okore tani ywak. Ma nyathi go nduru to min gi penjo nyathi. Ok ywak iluoki. Ang'o ma kuma ywago? Mokwongo wacho ni ogore piny. Ogosendane piny. Koro kwa chune ogwom piny. Ochune gi gwom piny. To wang'eyo kasendane kuro. Ko nyathi norepi. To penje. Gino timre ni kanye. Ng'ayo timo gini. Nyathi wacho. Ang'atiro nega kuro. Naka nyathi achiel kachiel. Ating'e nyathi ding'eya. Nyathi ng'isona barka. Nyathi donjo kodwa e ot. Nyathi kodonjo kodwa e ot. Nyathi explain kaka ne en. Kaka nobedo. Kaka nochakre. To nyathi serane ne kwar jo kama. Opilore. Nyathi fine chwere sianane. Chieth bende wuok. Nobedo na malit. Nobedo na malit makata na wuon dina yud gi machal kamano. Nyathino dina kago lowo. Joka mama. Na letna. Jonyuol nyathino wacho ni kata obedo ni nonro mar laktar noyango bembo mar nyargi nyadenuoya ahinya to kachienne onge ondamo malong'o ma obila osekao kata tok chwalo lipot makamano e tendo obila Mariat. Gima osetimore sani onge joka mama. Piny masani ni en piny pesa. Pesa oketho piny. Chana dhier. Koro Nyakwara ok nyalo yudo ratiche nekech pesa onge go. Akwayo sirikal mondo konya. Omina Nyakwara ratiche. Nyakwara makeka kuongo neno. Lidhuru chunya matek. Kendo malit. Chunya lit. Nyatimna nyathina gima chal kama. Okang' ma polisi nyalo kama long' mondo maka chich onge. Polisi ngiswa ni mondo ambe watem manya chich. Omanya chich kagima wan mane tijwa. Jonyuol ne thiano. Min gi thiano. Nikech no kuma bodhi onge. Nyathi ka gino chako ni rame. Nyathi yuak. Kata ka nyathi dhi e cho, nyathi yuak. Koro ok ang'eyo gima dhi mbele. Kind polise gi joma ne nyathi gi otimonwa kama. Ok wang'e gima dhi mbele. Akwa sirikal ni mondo tem omanye kijana ni mondo gikonywa mondo nyathiwa noyud hakine. Jokedo ne ratich oganda e alwora ma Kisumu kotelnegi kod Audi Ogada osingo ni gibiro nyono piny kendo keto obila tesre e wi wachno mondo familia no oyud ratich nyargi. Adwa na wach ni jowinjo wate, ta adwa na sing dalaka. Ok abi yweyo kaka Audi Ogada ma ka nyathini ok oyudo ratiche. Adwa na wach ne county commander. Adwa na wach ne OCPD Maseno. Na miyo gi ndalo 3 mar neno ni achich miwacho mawuotho e gweng' kani to nigi simo. Achich midwaro ni nigi simo kendo simbe tiyo. Sani koro, Sundo, dhine tenda rita kwe koting'o jatendo obila e kaunti ma Kisumu, jatendo obila ma Maseno, kod apis tendo kwach kich mondo odonjre wachno mapiyo. Bende familia no, sani koro odak gi luoro ni wachni deklal nono nikech mibadhi. Polise ng'wenyo kuon kanyo ma ok nyal mako nyathi. Gibiro make. Onge option. Office of the Director of Prosecution osechiwo recommendation mowacho ni omak the suspect otere coach. Gisechiwo the opinion. So onge gimarito gimodong'. Ratich nyathini nyako yudi. Sani haudwe achiel. Kendo ndalo to pod kwano. Karem okwako chuny familia no. Kama chiemo mag tim machienglo no miyo ywak mar yudo ratiro ringo e pach jonyuol ne. Penjo maduong' en ni
ka achich to pod wuotho oko poko ondhi. Bende ratiro biro yudore, koso ratiro biro tho kama tiang'. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kanyakwar, Kisumu County. Wach malit ahinya, ageno ne nyathino biro chango mapiyo kendo obiro yudo ratiro mare gikone. Ka wadhi nyime ne nyathi moro mawuoyi ma jahigni 8 tho bang' lwar e bugo mar choo e dalagi manie kar dak ma Shauri Yako e boma ma Homa Bay. Nyathino ma oseyang nyinge ni Emmanuel Blessing ne olwar e bugo mar chono mane owe dhoge nono odiochieng' manyoro e kinde mane odong' dala kende. Kaluwore gi familia mare, nyathino ma bende osebedo gi tuo mar ndulme ne owe kende ka kwargi ma osebedo ka odakgo ne odhi e liel moro ema ka giduogo odhiambo manyoro to gibedo gi buok bang' yudo ka onge. Kwar mare wacho ni mijing'o mar yude ne ogore Luanda ema kane girango choo manie dala kanyo to giyudo ka ringre ni ei chono machalo ka gima ne okier ma olwar. Obila ne ogolo ringre e bugo mar chono kendo tero nyaka kar kano ringre jomotho e Homa Bay. Ayudo ka nyithindo moko tugo e kanisa ka mang'eny. Koro pacha moro biro seche moko wato timore nade wuok odhi oko kocha. Koro chula dok chien maluoro mabiro nyaka kanyo. Koro temo ng'iye pap kanyo uso ka timore nade ok anene. Koro awuok ago kona luoro kama kadhi mwalo nikech wuon gi odgi ni mwalo piny. Koro ago kona kaluoro kadhi mwalo kamano maluoro nyaka piny kocha. Koro awuotho mos kabiro. Ka gikedo get kacha tawinjo ka nduru gore ka kendo. Koro karinga biro tamayudo ni nyathino osericho. Kato nyithindo ariyo mane oa sikul mane noweyo konindo kanyo. Wacho ni mami pare ni Bleni e choto gichako ywak. Tang'ise ni utemo wacho ang'ono. Utemo wacho ang'o. Pod ana insist mana ni gidhi gimeyo. Mama nong'isa ni Bleni e cho. Ema kawo patik na kura bire cho. Ba bire cho to kata neno kaneno. Ang'ise ni kela un chach ma un godo na meny. Koso unu neno mana nanga lilo to uwacho na ni nyathini e cho. Ka menyo, yudo mana ka nyathi sot ne manorwako ema nene cho. Ok achaka ng'iyo kendo maber. Tema chake kuro ywak. Nyakaramogi ka wawuok Homa Bay, wadwani mondo mi wadhi achiel kachiel nyaka e boma ma Addis Ababa e piny mar Ethiopia, kama ripota marwa Seth Olale osebedo ko obedo kanyo kata kogo tach kanyo ka bende orangonwa gigo moko duto madhi nyime kotenore koda yiero ma ibago odiochieng' makiny. Bende ok ng'eyo Seth kinyalo winjowa ni kie sani weche mag sero jogo ombulu gi lombo jotelo mondo mi kinyo lut ombulu oserumo kose e kinde ni ang'o madhi nyime to Nyakaramogi ogenang'o kochakore okinyi mar chieng' ngeso odiochieng' makiny ma bende ombulu makamano ilutie. Erokamano Simpros oimore to sani lobbying podi dhi mbele lakini kin jatend piny Kenya William Samoei Ruto obiro bedo ka e nafasi ni. And this is where the President of the Republic of Kenya will rise from to go all the way to cast, his ballot in the African Union Commission election that will be conducted at this particular Nelson Mandela plenary. So the 35 heads of states, the reason why you are seeing these flags ending up to perhaps the 7th row is because not heads of states, not all presidents will be in attendance, apart from Kenya's President William Ruto, who is already here. Some heads of states will send their prime ministers. Others, of course, will also send representatives. They will be 49, a total of 49 heads of states and governors. So we have the likes of Guinea-Bissau president, the Ghanaian president will be in attendance. Talk about Gambia, talk about Eswatini. And by the way, this particular country, Eswatini, managed to beat, some of the big names, during the interministerial election of the Executive Council of the AU, meaning that they have a commissioner in the AU, Eswatini. It just tells you what happens during the African Union Commission. It is a battle that does not respect names or anyone. So we're just looking at some of the presidents who will be in attendance tomorrow. We have Togo's president, we have the Tunisian president, and here we are. Look,
we have Uganda's Yoweri Museveni. His seat is already reserved. His laptop set, of course, water, and this particular gadget. Very important. This is a translator electronic device, meaning that the speakers who are going to speak using all the 6 official languages of the AU. You have the Arabic, you have the Portuguese, you have the French, and of course you have English, and so on, 6 official languages of the AU. Anyone, any heads of state, like tomorrow, the President Yoweri Museveni of Uganda will be using this to follow the proceedings, regardless of the 6 languages used there. And of course, I did mention the Zambia, the Zimbabwe. It is almost full as far as the AU election is concerned. Now, where I'm heading next is where the real action will be. This particular platform is where the ballot boxes will be placed. And it is at this particular area where you will have election officers of the African Union. It is already reserved. The officers, the sergeants at arms of the African Union Summit will be here conducting and making sure that the exercise goes on smoothly and interrupted. And guess what? Do you know who will be watching that process on the forefront? It is Rwanda's President Paul Kagame, whose seat has been reserved here. And of course, you have the likes of the Nigerian president and Namibia. It goes on and on. Now, what happens on this other side? This is where the election observers will sit. We have representatives from very, very many destinations, including the European Union, the United Nations, whose Secretary General is already in the country here in Addis Ababa. So it is all systems go as far as the much anticipated, the African Union Commission election for the chairperson and the deputy chairperson. It is all happening here tomorrow, but we won't be here because this is a strictly closed-door session. Only the 49 heads of states and the observers on this particular side, the clerks and the sergeant of arms of the African Union conducting this particular election, as well as, like I mentioned, the observers. Yes, they will be inside this particular building, this hall, the plenary hall of the Nelson Mandela. It is a closed-door session, but we will just be meters away on the outside, following proceedings from the media center, step by step, minute by minute, second by second, until the very last agenda of this particular exercise, which will be the election. Before the election, of course, there will be the ratification and adoption of reports that were submitted by the Inter-Ministerial Council of the executive membership of the AU, where you saw the likes of foreign affairs ministers, including Musalia Mudavadi, participating in that 2-day exercise here in this plenary. But tomorrow, it is the game for the big boys and girls. So it's all happening here. And you mentioned Simpros. What else is happening? I'll tell you what. President William Ruto of Kenya, as we speak, is in a session that is ongoing. The council session of the situation in Democratic Republic of Congo and Sudan. That session started at 6:30 p.m. It is still ongoing, and it will culminate in a press conference that will be held here at the AU headquarters. It does not end there. President William Ruto was at this particular building at 7:30 a.m. where he attended the African Presidential Credit Forum that addressed issues to do with loan guarantee and payment. Apart from that, he did have bilateral meetings with over 6 heads of state, the president of Senegal, the president of Ethiopia, the president of Equatorial Guinea, Guinea-Bissau, the president of Cote d'Ivoire, on and on, about 6 of them
intense lobbying, which is much needed at this particular crucial moment when the Africa vote for the AUC will be determined. So there's nothing like a surety or surety or assurance when it comes to the Africa Union election. Nothing is taken to chance. People talk to people. It is an exercise that aims at persuading those who are not decided yet to swing or to vote in the favor of those persuading them. So President Ruto has been doing that the whole day here at the Africa Union headquarters. On the other side, we had Raila Odinga and his secretariat doing what they say is strategic placing and strategy ahead of the election tomorrow. And so, whether this particular exercise will be fruitful will be determined tomorrow. It has been an intense 4 months campaign of all the candidates, Raila Odinga, Richard Randriamantle, as well as Djibouti's Yusuf Mohamed Ali. They have been traversing the country. Some have even gone to up to 30 destinations of the African capital. That is Raila Odinga. 48 hours to the election, Raila was in Burundi convincing the president there to vote for him. So this just tells you how the stakes are high. And we are keeping here watching. We're not sleeping, in fact. We're just going to refresh, to change, and to come back here as early as possible to get you the real picture, how it will look like. Remember, it's not only Ramogi TV. We have Citizen TV, Inoro TV, Radio Citizen, Citizen Digital, as well as Viusasa. Follow this and watch this space from the AU headquarters in Addis Ababa, Ethiopia. Kapok aweyi mar mondo mi dhi setang'onwa kanyo kamano kuom pedhonwa yanga kaka chenro ma kamano biro timore kod kaka ikruok oseketi mana ne jotend pinje Afrika 49 ochopo kanyo ero ma oluto ombulu. Penjo maduong' osebedo ni to en ombulu miluto maling'ling', gima dho ngere wacho ni secret ballot, koso ka wang' yiero serumo to wabiro ng'eyo ni piny mane manoluto ombulu ne piny mane. Simplos wabro ng'eyo the results immediately. It is secret ballot. The secret ballot will be transmitted electronically. So which means from the 49 heads of states that are taking part in this exercise, each and every one of them will vote in secret. That's why it's called secret ballot. Now, what happens immediately after the casting of the vote? Remember, there will be 2 ballot boxes, one for the AUC chairperson and the next one for the deputy. What will happen next is that the officers that will be sitting on those particular 6 seats will immediately count the votes. It is an exercise that will take less than an hour because there are only about 3 candidates for the chair and 6 candidates for the deputy chairperson. It is a narrow field, meaning that within 1 hour of counting and verification, we should have results. In short, I'm telling you, Simprosa, by tomorrow evening, we should know who is the next chairperson of the Africa Union Commission as well as the deputy. Ero kama na nyasa tadwa ni mondo mi away thuolo idhi iwe mondo mi ikri ne odiochieng' mapek ma en odiochieng' mar chieng' Ngeso. Nyakoromo gimano reporter marwa Seth Olali mabende nitiere e piny mar Ethiopia e boma ma Addis Ababa. Dwa mondo mi aliekru mana matin gima wacho kotenore koda yiero mar odiochieng' makiny mawacho ni jatend piny William Ruto kaachiel koda Raila Odinga no osebedo kuom thuolo malach kalombo kendo sero ombulu kowuok kuom jotend piny 49 ma oyienegi luto ombulu odiochieng' makiny. Odiochieng' makiny chieng' Ngeso yiero idhi tim mar kombe ariyo, kom mar jakom mar AUC kaachiel koda kom mar jalup jakom mar AUC. E kom mar AUC emoting'o ji 3 kama Raila Odinga en achiel kuomgi. Kom mar jalup jakom mar AUC oywayo ji 6. Olero kanyo maler ni ka kinyo chopo godhiambo
to ibiro yudni duoko oseyudore ni jakom mar AUC kachiel koda jalupne en ng'at mane. Gima nyaka ikete chunyi en ni gi kinde ni ji adek go duto ringo kama romre, gintiere koda thuolo maromre, omiyo duoko makiny ibiro ng'e e odiochieng' makiny. Ka wawuok e piny mar Ethiopia wadhi nyime kama bende koro waduoge pacho kaka jopiny nowuok oko mar nyiso hera e kido mopogore opogore kawuono e sema piny ngima hingo odiochieng' hera kata Valentine's Day. E kaunti ma Nairobi, obila obedo kod thuolo mar hingo odiochieng' mar Valentine's ka gipogo maua ne jopiny. Ka e kaunti ma Kericho, johala kachiel kod jotend dini nobago nyasi ne nyithi kiye ka gidhialo odiochieng' mar hera kanyakla. Jafwambo marwa Joyce Oduor nigi mathoth ewi kaka jopiny ne ohingo odiochieng' Valentine's e gwenge mopogore. Tarik 14 dwe mar ariyo higa ka higa, piny ngima dhialo odiochieng' hera kata Valentine's Day, kama jopiny nyiso kit hera e yore mopogore. Ohala mar uso maua kaachiel kod mwandu mamoko marakwaro chacho, ranyisi ni johala oikore makare mar neno ni jonyiepo ok okoso gigo magidwaro nyiewo mondo ginyis hera ne joheragi. Moko kuom jopiny owuok oko mar nyiewo maua kaachiel kod mich mamoko ne jogo magihero ka gijiwo jopiny mondo med nyiso hera kata e odiochienge mamoko. Kawuono abiro kae nyiewo maua. Maua manyiewono en mar mamoa because en mogola mabor, to kendo maua mare amiye kapod ongima. Mane momiyo abiro ka chieng' ma kawuono. Kawuono en chieng' hera. Hera en gima nochako chon e gaden kocha chande. Emomiyo adwani mondo mi akwa jomohere duto ni kik gihere mana kawuono kende. Kata obedo ni jopiny owuok oko mar nyiewo maua kawuono kendo johala omor ni giuso maber, bende giywak ni nengo mamalo magiwaro godo maua omono giwaro maua mang'eny kawuono. Kata osebedo ni ngima tek kamano, to maua ji onyiewo ne joheragi. Kendo unyalo neno kaka kaeri ji wuothe kendo pong'. Ohala ber to ok ober ahinya kaka last year nikech jofamo dwa medo bei modwa buogowa. Koro ing'eni ka customer kobiro, customer penjo ni kawuono tek manade. Koro gikumwa kata sani wause 100 lakini last year nowuse ga 50 bob. Sani aneno ka ji biro molo last year ne bet ji ten. Maua mwaka oga banj gi 400, sani ne uso no 1,200. Omiyo ineno kaka pap chal, maua onge, kastembe wa manyiewo apilo chung stranded, nikech maua onge bei betek, nitie joma kobiro to dok nikech ok ginyal. Ngima mar bei oingogi. Obila bende ne okodong' chien e nyiso hera kawuono ka jolupo gai mar obila Eliud Lagat kod Gilbert Masengeli ne ochiwo maua ne jopiny e boma ma Nairobi. Jotend obila go wacho ni okang' makamano en mar jiwo osiep makare e kindgi kod jopiny. Today we decided that we join other Kenyans in celebrating this day by sharing flowers just to express the love and care the National Police Service have for our people. We are delighted that today, this morning, here in Nairobi, we were able to interact with the members of the public. So ours is just to extend to the members of the public that we pray for you guys. Always remember and care for your neighbor as you could care for yourself, and we live in harmony. Kaka yorno mar nyiso hera odiochieng' makawuono, johala kaachiel kod jotend dini e kaunti ma Kericho bende owuok oko mar limo nyithi kiye modak kuonde ma nyithi kiye odake. Ninajua kila mtu anajua maana ya Valentine, lakini ukiangalia kwa orphanage hawajui maana ya Valentine. So leo tukaamua tukasema ya kwamba hata sisi tunaweza kuwa their Valentine, na tukasema acha tuite watu pamoja. At least our mission ilikuwa at least for the next 6 months hawa watoto wapate chakula. Manake upendo ni kumake sure mtu ako na chakula. Na aliye na chakula anaweza kupata lishe, huo mtu ako na furaha. Johala go kaachiel kod jotend dini wacho ni gikawo ndamo mar dhialo Valentines kod nyithindo maonge jonyuolgi mondo gilok picha mar odiochieng' Valentines makinde mathoth en mar jogo moherore kende. Lakini nilitilia maanane siku ya leo kuona ya kwamba kumbe hata katika siku kama hii tunaweza kufikia wala ambao hawawezi kujipatia hata chakula, hata nguo. Na hii kitu kama ingefanyika katika Kenya yetu nzima, taifa yote, kweli tungeweza kusaidia watu wetu ambao hawawezi kupata hata ile ya kuweza kuweka mdomo. Joyce Oduor, Ramogi TV.
Brian Visiawa, jatedo e skul moro Juja, ne odhialo de chieng'era e yo makende bang' bedo jaloch e tugo mar Shabiki Aviator Lava Competition. Ne obedo jalo mani kod kwan man tugo mang'eny e jumani mane omiyo lo silings nus milion gino mane omiyo thuolo mar idho ndek kalapapla kodhi kawo michne. Duond kalapapla mor e boche polo e gwenge ma Juja. Jodak goyo wang'i e kor lwasi ka gidwaro ng'eyo maling'. Kalapapla bang'e ne opiyo piny, oganda mane ochokore fwenyo ni en donjo e yo makende mar Shabiki.com e dhialo jaloch Brian Visiahwa. Jodak mane ni kod ilo chokore kaka joneno ka gikawo thuolo ni mondo gigo picha kaka yor rapar. Visiahwa ne ochopo e gari mang'ich kendo oket chek e lwete ka bang'e to oidho ndege e kit wuoth makende. Kata obedo ni en odiochieng' hera, Brian pod en jalo mani kende kendo manyo hera. Loch mare osekete kanyakla mar jogo ma odhialo odiochieng' hera e yo makende e log Shabiki.com. Huyu ndio mpenzi wangu sasa kwa sasa hii. Familia. Onyiso mor mare ka wacho ni obiro tiyo gi moko kuom pesano e ya ohala ka pod odhi nyime kod tije mar tedo. Odiochieng' mare ne ochopo e giko kod migago e magawa mar Tribe Hotel e boma ma Nairobi e log Shabiki.com. Dichuo ma jahigni 20 wito ngimane ka ji 5 dhi nyime kod yudo thieth bang' gamo tuo mar nyaldiema kata kolera e gwenge mag Sankulibi e sub-county ma Kuria East. Lipota maro e county ma Migori, George Juma nigi ler mathoth. Kaluwore kod lipot mogol jatend migaono mathiedho e kaunti ma Migori Caleb Opondi, kes mokwongo mar tuo mar nyaldiema ne oyangi tarik 12 mar dwene bang' ka dichuo ma jahigni 20 ne owito ngimane e kinde moro ikone yudo thieth e osiptal moro e Kuria East. Mobedo admitted e private hospital moro Kuria basi ward bang' kende to ka test results to no yudi tuo mar kipindupindu ne en godo. Bang' tim nonro mar yango jogo manitiere machiegni kod jalni mane owito ngimane, apisas e migaono mathiedho e kaunti ma Migori ne yudo ji mamoko 5 kod tuo ni mar nyaldiema. Jatend migao mathiedho e kaunti ma Migori wacho ni ji 5 gi pod dhi nyime kod yudo thieth e osiptende mopogore opogore e kaunti ma Migori e kinde ma apisas mag thieth pod medo dhi nyime kod manyo joma moko manyalo bedo ni osegamo tuo ni mar nyaldiema e gwengego. Bang'e ne wachako trace joma ne okele e osiptal kata joma no associate godo ma kano watimo tests no wayudo ji 5 bende mano test positive kendo jogi norwaki osiptal. Orwaki osiptende mopogore opogore, moko orwaki Gonga Hospital, moko orwaki Getembe Hospital kaachiel gi Mother Solvet Hospital. Kaka yo mar geng'o landruok mar tuo ni mar nyaldiema e gwengego kod gwenge mamoko, ten migao mathiedho e kaunti ma Migori koro kumo chiemo e liete kaachiel kod chiemo motedi ma iuso e genge Peini e gwenge ma Kuria East. Dewa her wacho ne jowa ni tuo ni en tuo malandore mapiyo kendo sechegi wakwayo ni mondo chiemo ahoyaye kata mitedo e bath yore mondo kik wabed kwachamo, kendo e gweng'ni endi wasegolo onyo mondo chiemo liete kik bedi. Migao ni mathiedho e kaunti ma Migori bedo yango ne gisetero yedhego mag thiedho pi e gwenge ma Kuria East. Wagombo ni pi mondo chwaki ka imodho pi, kendo ne wawacho ni waseoro chemicals ma ikete pi mondo kik jogo modh pi manumu mabiro miyo gi bed gi tuo mar nyaldiema kata kipindupindu. Muoch mar tuo ni mar nyaldiema e gwenge ma Kuria East itudo kod nok mar pi maler ka thoth oganda e gwenge mag Sankulibi ma tuo ni koro muoche pod tiyo kod pi molil mawuok e aoche. County government ma Migori bende temo kunyo kisimbe. Last financial year ne gikunyo kisimbe 30 across the county kendo ma mpango ma pod dhi nyime. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Treat your loved one to a magical Valentine's escape from February 12th to 17th, 2025. Experience stunning views at Dubai Frame, visit Dubai Creek Harbour, explore Miracle Garden, enjoy a desert safari and Marina Dow cruise with dinner, and a romantic Valentine's dinner at Al Dawar Revolving Restaurant. This unforgettable getaway, including visa, starts at $1,120 per person sharing. Book now. Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Babe, sijui nianzie wapi. But ukweli ni kuwa na kupenda tena sana. Nikiwa na wewe, usikia nimekamilika. Kwa busu lako, kumbatio lako, aki nguvu uniisha. Tabasamu lako hunimaliza. Sema tena nisikie kuwa unanipenda na hutoniacha kamwe. Na kupenda sana mpenzi. Dial *811 447 hash to get nakupenda mpenzi. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Ticha beach kocha kure saa ng'wen otieno nyaka saa auchiel. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang' ni kawadok kocha. Nyaka wang' joy mari mar Ramogi TV. Lungani a boy handsome underwear Roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka. Machiegni pau tuke jatugo machon mane tugo ne tim mar Kenya kaachiel gi klab mar Tusker FC Harold Ndege oyier kaka jatatije riwruok matayo tuke adhula pacho ka FKF. Ndege kawo kar mane en jatatije yor kojolo Patrick Orir mane ogwetao dweni bang' bede telo kuom dweche 4 kende. Ndege magi sani en jagoro maduong' e riwruok matayo riwruok mar jotugo pacho ka ne oyier e romo makende mar kuku FKF mane oromo odiochieng' ma kawuono. Ndege ma jagni 45 oyombo Bobo Collins Otieno, Sara Migwi gi Dennis Gisheru. Moses Shuma noloyo gonde 2 kendo konyo klab mar Kakamega Homeboys loyo klab mar Nairobi City Stars gonde 5 kuom nono e tuke adhula lig maduong' ma pacho ka. Bado upo Kevin Juma Simiyu, Glenn Ochunga Masava aliklia wa kwanza. Wycliffe Omonja Wiko akashinda kuondoa Kevin. Pia mechi kadha timu kianza. Hilario Tieno Saba leta minus huku. Moses Mujavadi anaopa. Alikuwa na nafasi. Chotanova tena. Shuma goal. Moses Shuma goal. Pasi kwake Samoa Shuma.
Pia amecheza timu kadha wa kadha ndani ya ligi kuu nchini Kenya. Moses Mudavadi chini kwa chini, Moses Shuma goal tena. Upendo wa Valentino Bisa. Moses Mudavadi pembeni kule, kiwa anatazama poko mali tena. Henry Omolo Baraza, assist yake Moses. Jokudh Firimbi biro buonjo kuom ndalo mabiro bang' riwruok matayo tuke adhula pacho ka FKF lero ni biro miyo gi okumba mar thieth kaachiel gi omenda mar aheri e kinde ma gisedhi rutaya. Magene olandi kod jakom mar FKF Hussein Mohamed e kinde mane olimo Jokudh Firimbi matimo rako mar jingo del e boma ma Eldoret. Moyo Jokudh Firimbi 150 noyuore chenro makamano. Kata kamano mana Jokudh Firimbi 100 ma ibiro yier mar tayo tuke adhula e lig mar division mokwongo, kamodong' ibiro tere lig mar division 2. Moko kuom midhiero ma Jokudh Firimbi kalo en nok mar arita e kinde tuke, lewni makare magirwako ka Hussein osingo ni biro chulgi omenda gi mambalang' kochakore dwe mar 12 higa mokalo. Biggest challenge has been around capacity, and today we are doing that capacity building. The capacity building sessions are starting from this session. First, we must filter. We must ensure we have the best of the best, so that we can start now training them in detail and putting them into the games. Tuke adhula lig mapiny mar FKF National Super League dhi nyime odiechieng' makiny ka tuke ochan e pewe mopogore opogore. Naivas FC biro rakore gi klab mar Migori Youth FC odiechieng' makiny e lap ma Kenyatta Stadium Machakos. Migori Youth pok obedo gi duoko makare ka e kinde tuke 5 mokalo oselogi tuke 3 kendo wuok amodhi tuke 2, kaka machielo Naivas oseloyo tuke gi 2 mokalo. Odiechieng' makiny Nairobi United biro rakore gi Kisumu All Stars ka Mombasa Stars biro tugo gi APS Bomet e kinde tuke mamoko. Mofa biro tugo gi Nzoia Sugar e alap mar Raila Odinga Stadium. Second round tunataka kila mechi ya kwetu ni finali. Kwa hiyo tuna malengo tuliojiwekea kama club. Tunashukuru na viongozi wazidi kutupa company hivyo. Kwa hiyo tuna malengo yetu kama club. Secondary league kila mechi kwetu ni finali. Kwa kweli vijana ni vijana ambao wengi wao wako pamoja. Kwa hivyo kama coach nilikuwa najaribu kutengeneza timu, na kwa kweli tumepata asilimia kubwa sana, timu imekuwa vizuri, isipokuwa bado kuna sehemu ambao bado hatujaipata sawa, ambapo ni sehemu ya ushambuliaji, lakini naona vijana wangu wanajikakamua na ndio mwanzo mpya tumeanza. Nyakaramogi sa 4:01 kelewe giko mar weche manyien mag oimore ero kamana nyakom ka othulu mari mar bedo kodwa chenro ni mondo mi apar ni odiechieng' makiny Ramogi TV biro bedo achiel kachiel e boma ma Addis Ababa e piny mar Ethiopia, kendo nyalo yawo TV mari mar mondo mi lu chenro duto mag yiero mar AUC ma biro timore odiechieng' makiny kama Raila Odinga na achiel kuom jolar kom mar Africa Union Commission. Kao kamano wanenre e thuolo machielo, nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa ne en Elizabeth Otieno.